Nayala ya kwamba hata utune mtu kitu, hata uponde wapi, unaweza yudwa mahali mbaya na unaweza timwa vibaya. Haleluya! Jadolo, enango michwa gi muma ni. Enango. Yano kachuoi. Kwani ng'ato ok nyal chuo muma yawa. Nyaka tuo ni namba yawa. To koro namba be gimi tuo no ng'ato. To koro isiko mana ane misiko ichwa gi wach. Okachuo wach yo marach. Anayala ka in kod wach ni moro ti wacha. Imbe ka in gi wach ni tibira bira. Kani tuo na namba kani tuo na namba nakawo gi thuon. Nitie kaka ikwayo namba lakini mari no to koro zizi. Ai donje kwaya, ewe mikwayo. Donje kwaya ti iwer ne nini. Jadolo wek chuoya kaka ichwaya no. Wek chuoya kaka ichwaya no. Mimi ndo unanisema hivyo. Mimi ndo unanisema hivyo. Nika mora makadhe ti chuoya e muma. Mumbi no be okol koda. Kiching ni yuda ka kono agolo lepagi maketo piny. Biabia maber. Kidwa kwecho biabia maber. Nitie yore maber mikwecho. Abenji ko saketho gimo. Nang'ura moso jogo. Onyulo. Joma dhao. Nang'uru joma dhao amoso uni be. Nane yore moko mag evangelist team. Koso ni golo jachien. Agolo jachien. Otherwise, un kare. To madam ni ang'o machanda nade? Ano kawinjo mana mind your own business. Kaki romni yonge biashara. Kusaya uni ohala kata mar kinyosi. Wana timi nade? Iyuda ka ayalo ne nyako ni tidonjo to pile inalungi ga na yalni kata yal kodi to kidwa. Jadolo yal maber. Kiluonga ga marach iluonga ga ni Jesse ni biane kae gimi madho no ni wan bene wasema. Ino kawinjo no jaso in ng'ama nati jasi. Tang'o momiero ga pimo wiya ni gima wamadho no imbe ni sega madho. Kwani ya in ni sega madho chae gi ndo mago kinyo. Mondo war ng'ato nyaka make ka police. An no wara kanani. Kata an no se wara ka ni ndalo moko. Bingena tiko kodia gandaladi. Maximum prison adake toke apijini mene wani kodi agacha ana dake toke kanyo endo lan ge tatra ka police kanyo chokoro kaye muchunge injili injili nyaka yal injili teko Jehova madam kendo watu kibite injili nyaka yal kaye muchunge crusade ya wichi teko to kibiketo wago iwinjo kane Goliath wiye tek moingo ji ang'o momiyo kidi no tucho wiye pokipimo ne kata gimoro Daudi kanofwenyo ni chi bwana cha nolombe ang'o momiyo ne simo ang'o manone chieng mano ndiko mane madin mano ndiko mane bwana no kadwa walo bwana udhi kanye bwana mana ka jadolo kwani udhi kanye kisolani ana nyako ni taonge god oike nyako wadhi onge ga biashara kanyo eru chunge ga